Nyakwa Ramogi ajwanga gedo ndi bedo godo chieng' makare. Wan bende kawuono wuotho kelo e Kisumu County kamoro ni Ogango Star Kisumu East. Odichieng' ma kawuono wadwa romo gi ja Pith miluongo ni Patrick Odhiambo. Patrick Odhiambo nigi lony korka pith mar diek. To ka en diek okalo ka, ok gin diek ma in iwuon be samoro ing'iyogo. Kawuono wadwa tang'oni kit diek mopogore ahinya ma en owuon kaka japur osebedo kopidho to mana nikech chak ma bende diek osebedo kamiye. Omiyo wadwa penje ni ang'o manomiye mijing'o. Gin ber mage ma en owuon kaka japur osebedo koneno e kinde ma bende osebedo kopidho diegi. To en ang'o midhiero mage iwacho ga ni gimoro amora kan gi ber nyaka bed gi gimoro ma bende nyalo thage. Omiyo odichieng' ma kawuono odhi leronwa kata odhi bendo puonjowa. To in janeno ageno ni bro kwanyo 2 3 ma bende nyalo konyi e kinde mabiro. Omiyo yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar juma ni kaka pile denda ni alori nyaka black machiegni. Ber. Idhi nade? Adhi maber. Aneni dich. Ngimani? Ngimana ber kabisa. Ani bakwe. Aneni kawuono abi alimi. Mano ber kabisa. Watwage matin kwa puonjo jopiny kata wanyiso jopiny kit pith ma ini wuoni ngodo kawuono. Okay. Yes. Ailuongo ni Patrick Odhiambo. Anja lega Usonga. To adak Kisumu. Kae nei town. To atimo pur mar diek mag chak. Mane pur matimo. Diek mag chak. Kit pith mar diek mar chak ni chako karang'o? Ang'o manomiyi mijing'o? Diek pith mar diek mag chak na chako sani an gi higni 12. To na gombo naneno kosiepa moro pidho iluongo ni Musa Ibrahim. To natimo penje ni bwana gini timo nang'o? To ni en gima yot. Naluore mokwongo. Kendo kano dhiga nen gi ndiga chon. Oting'o chiemo gi ndiga okelo. Wacho ni gidong tek. Koro challenge mana bet go sana na ahero chak. Koro kana dhi ire to ayudo godo chai mopoto e ot. Wacho ni chak ni chak mane. Pesa na bro nyisi. Koro chieng' mana dhi maneno konyiedho. Tanyise ni bwana nyaka many diel. Koro nonyisa ni bwana many diel to nofuara kamoro. Mana dhi anong'o diel majaber. Koro diel no mokwongo kana chako nachake mabor. Napidho guok chon. German Shepherd. Nauso German Shepherd. Nosiepna miluongo ni Michael Mchilwa. Nonyiewo guogi na 3. Emana koro guok ema nominya diel. Koro from kanyo emana chako pidho diel. Koro gimene nawe guok chiembe ni nyiewo. Koro diel chiembe no source locally. Ka chulo pesa mang'eny ayalo chulo 100 mar ng'ama tong'ona kata 200. Koro na wacho ni koro awera gi guok adoge diel mara ko to nyalo chamo. But guok tago dero kamano ma bedo gi diek. Erokamano ahinya. Koro ka ni chako gi diek adi? Ajago gi diek 2. Diel manyako gi mawuoyi. Erokamano. To kinde ma bende sebedo kipidho gi gini wacho no sedhi ma hawo mana 12. Gin ang'o ber magi minya wacho ni e kinde gi iseneno chakre ni chak pidho gi nyaka sani gini 12 later? Aseneno ber mang'eny. Aseuso diek osepuonjona nyithindo. Diek osemiyo atimo mang'eny. Asenyiewo gigena mag ot. Asechopo kuonde mang'eny. Aseromo gi waziri madongo. Asetimo trainings. Koro diel osechopo mabor kabisa. Erokamano. Diel osemiyo pok anyiewo chak for the last 12 years. To chak tier. Chak to amadho pile kendo chak ma standard. Erokamano ahinya. Adwa ni wawuoye kit ot ma bende aneno kigero ne diek mantie kae. Ang'o miyo ni gero ot aina ni ma bende ok ni piny e lo to ting'ore malo matin? Jera diel oluoro ng'ich. Koro yono wagero diel malo kama mondo sama odhi oko olayo to wanongo ka chiedho lwar piny. Ne diel menyiedho kikete makoro nene lachne no. To ka jomoko wacho ni lach diel dum. Chak diel dum lach. Koro gino miyo lach thuno ka diel olayo to lil
alafu gino chido nyaka thuno. Erokamano ahinya. Kendo miyo wayo mayot mar ler, mar cleanness mar diel. Erokamano. Disinfection itimoga bang' kinde marom nade? Diek ka gichiemo to nitiere yiende madong' gi. Yiende gi gipoko. Ma inyalo woni ng'ato mapoko negi. Ino ka magi gipoko. Koro magi ka wasegolo, ka koro gitam to wagolo every week. Every Sunday nyithinda yweyo, wagolo to waolo, wakano e gunia. Gin be gitop, magi lokre nyaka yien, lokre manyiwa. Ma Lucina. Lucina is a fodder crop. Inyalo pidhe puodho, kendo miyo puodho bedo mamiyo kabisa. Koro manyiwa mar droppings mag chieth diel go, to wagolo after 1 month. Gima wagolo after 1 month, apidho gwen. Koro gwen go, ka gisechiemo matin, to giyaro, gin magiloko manyiwa go. Erokamano ahinya. Wadwa ni nyiswa kit kidieny kata variety ma in iwuon ipidho kari kae. Tang'o miyo nineno ni ber kiti mang'o kipidho kit kidieny ma in godo gi. Koro anyisi ni osiepa moro iluongo ni Musa Ibrahim nopidho diek. To mondo nopidh diel banwang' gima golo chak no notimo research mang'eny. Koro nonong'o ni diel apidho diel mar Sanen. En ema en chak mang'eny. E diek mosebedo go, asebedo gi Toggenburg, asebedo gi Alpine. Aparo ni time mane nyong'o nopogo jopur diek e showground. Ane higa moko anyaparo, to nakawo Toggenburg. Toggenburg production mare ne ni piny. Nokuja kata golo chak okombe achiel. Koro kano nyuol, nawene nyathine mane dhoth. Ba koro Sanen mosebedo go, gigolo chak mang'eny kabisa. Kaka nyiri manoge timo jako nyiedho kata pok ginyuol. Popoka do form when and get to get taka nyiedhe. Koro Sanen is the best milk producer. Gima ino waka jopur. Mama awacho ni jopur te. Iba ng'ato samoro ntiyo kamoro, to en gi pesa ne moro, orono jak gero diek, oket diek. To mane kama ji fail. Iba ng'ato ni ya diek tiji gi tek. Alori diek 3, 5, 6 ka in go, to dewo bed ni kedo negi chiemo maromogi. Koro wacho ni kiket diek mang'eny ahinya mok inyal rito. To iki diek ahinya mang'eny, magin Sanen mag chak to gimi chak. Eri bedi gi diek kata 4 kata 5 to mi chak ket diel komako ich. Oni mako ich bang' dweche 5 to nyuol. Onyalo yudo nyithindo 2 kata nyithindo 3. Koro mano ng'eny neno. Itemi usogi kapok gibedo mang'eny. To be nyabedo kode mang'eny koro management bedo matek. Koro mano manyiso jopur pile pile mano kama ji dhiem kama ji kosogo. Oneno chak to chak madung' dichiel to keto gi mang'eny ma management tamore. Koro gi sani to an gi diek ma an gi mon e famla moro gin mon 6 manigi ich. To ka koro Kisumu ka an gi miluongo ni Demo Farm. Koro ka tan gi diek makata kibiro neno tibobiro neno ni mage matimre diek. To en gima nyalore gi dhano luor. Kendo manyalo nyiso ji kendo ni ong'ere mondo ipidh dhok mang'eny to ok mi chak. To nikech iwuoye chak kabisa, odiochieng' maber inya yudo liters adi mag chak? Aka nyako ni Martha. Iluonge ni Martha. Omiya ka en on peak, omiya nyaka lita 4 gi nus 5. To lita achiel pesa di wach? Lita achiel ka koth chwe ta uso 150. To ka pwede ndo kasa na pwede tuwa uso 200. To wini miya lita 3, lita 4 ka en on peak. To koro wach ni sama diek ni e were kata ko gamo remo kata ko mako ich, ikete gi diek mamoko kose ikete thenge, to ka dipo ni ikete thenge, gin ang'o arita mage mitemo miye mondo kata kochopo samo konyore to bende chak midwaro cha yudore maber? Koro eno ka wagero kila ng'ato unit ne. Kila ng'ato miyo unit ne, kila ng'ato gi unit ne. Koro mama ni ka ose save to we unit ne kanyo, to koro chiemo koro miye. To ka ene dweche kwa anyisi ni apart from chiemo ne omiyo gi nyaka dairy meal waloso kendwa. Wanyiewo wheat brand
wheat pollard gi maize jam gi soya bean full fat gi sunflower seed cake gi cotton seed cake to supplement ya calcium koro wamiyogi koro walosego kwang'e ni koro osepong'o koro chiembo nyuol koro ong'e ni mamani konyuol e unit neno koro nyathine mwagolo to keto kama kando to nyathine dhoth kendo kinyaweye gi nyithindo chagno ng'eny koro ikele gi nyithindo kaka nyathi konyuol to nyathi dhoth didek odiochieng' kete okinyi gi sa auchiel godhiambo mana ka en bochiemo. To koro kari ka iwacho ni samoro idhi giomo ga chiemo keni e wiki giomo chiemo didi koro wan e town di nyalo magi samoro amora koro anaomo chiemo maroma 1 week achiel ting'o gi pick up roma week achiel to wang'ado go panga to wakano negi koro imiyogi amiya. Kopogore gi Lucina gin chiemo mage kata kit herbs mage ma ochamo kech iluongo ni Tithonia ochamo Caliandra, Desmodium, Nyabende, Siangla ochamo, samoro miyogi nyaka opoko mag waru, wamoyo, to tuo, to wamiyogi. No, ka tuo maber to gichamo. Opoko mar waru gichamo ka ng'ich, to nigi protein mang'eny, gidiewo. Koro imoyo to tuo, koro imiyogi mana matin tin, to gimuodo. Kata opoko mag rabuon mamit pot rabolo be wamiyogi samoro be ka piny raka ahinya to dhi nyaka e chiro Kibuye wakawo gi kabich tayo mag kabich ka to wachopne wang'ado negi to wamiyogi be. Awach ni koro kiseketo ne for example mane Martha kiketo ne Martha chiemo kae mae ochamo mowe kende koso kineno koko omulo gi timeda meda moko no ochamo botiek te obro chamo motiek kabisa te makang'i duogo kimiye pi to imiye break nyam keto okinyi to chamo nyaka moro sa auchiel kata ime kang'i duogo to ineno koro gionge. Erokamano. Mana kamano janeno maro watieko kidieny mokwongo wadwa ni wakaw daka moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo kik idhi moko. Nyathina, adwa ni mondo ichikna iti maber. Ing'eyo ni wuon Rakesh osewacho ni obiro golo Vikram e jela, to kendo en biro gole machiegni. Mak mana ni en odwaro ni eka mondo mano timre, in nyaka yie mondo iniriw arus gi Rakesh. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dongi? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama indika polis timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama lichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibra timo what? Waluong ne polis. Yes, Yuri. Stop it. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo ka bende adwa nanyisi ni antie Star Ogango Kisumu East odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar diek ma bende kelo chak. Gin ang'o ma japur nyaka ng'e kuom diek aina gi? Gin midhiero mage kata challenges mage ma japur yudo sama opidho diek aina ni? To mar adek gin kit chiemo mage ma bende ber kimiyo diek aina ni? Gi kinde ma bende wantiere ni Mr. Patrick kata jaduong' Patrick dhi medo puonjowa konyisowa ni gin ang'o ma en owuon kaka jalno mosebedo ka pidho diek kuom higni 12 oseneno. Omiyo kik idhi mabor adwa ni wadhi mbele kwa puonjore to mane chenro mar pur gi ohala. Patro, wach moro kendo madad aher nang'eyo. Gin midhiero mage kata challenges mage ma in iwuon kuom kinde mar higni 12 misebedo kipidho kit diek aina ni ma iseneno minya wacho ni dine bed ni ng'eyo chon ditimo mondo igeng'. Challenges ma anyalo wacho madongo ahinya diek gin diek aina era diel aina normal en diel aina diel ma kawaida. Challenge mosebedo go ahinya en samoro ka piny otuo kuma nong'o chiemo koro bo ng'ini wan e boma wan e town koro town kama ng'eyo ka en gimi kwayo to ne wadwa kwa
to gisano otamo nyaka joma nigi dhok makwaye kuondegi. Koro miyo wamanyo chiemo mabor kabisa. Samoro dhi nyaka e chwetie Lang'o kocha Nyangeta, kodhi manyo chiemb diek kono. Koro mano is a big challenge. Lakini wacha ituo malich ahinya kuom diel. Ok ahisi diel tuo. En ki gima itimo malong'o ahinya en mondo maintain ler, to maintain deworming, to maintain gi awachna aluora makanyono ka ler. To diel en diel ma kawaida. Onge tuoche mang'eny ma dhano wachogo. Imiyo gi chanjo, vaccination. Chanjo wamiyo giga kaka an na japur madhi e show. Koro every time ka jo show dwa, ka jo ministry, jo county dwani mondo wadhi exhibition showground, to kaka gimiyo chanjo. Gichanjo na diek. Chiro chalo nade, market chalo nade mar diek sani? Chiro mar diek mag Chak nitiere. Kasa moro tamowa yudo. Aisa an gosiepna modongo ni Musa Ibrahim. Awache pile. Mano ng'ati kabisa. Mano ng'ata kabisa. Musa Ibrahim diere moko no wamanyo go chiro mar Chak. E supermarket moro. En bano yudo. To notamo supply. Nikech kisedhi mi make agreement gi joka. Mondo koro nyaka chundi ni nyaka supply chagno. To chagni dhano bohere. Aisi mo ni ana market mokwongo. Nyaka ibed pile aisi ni kila timo gimoro. Bed market mokwongo. Koro mondo chagni wuoge no ka dhano kawe mang'eny. Koro konyal market gima anyalo koyo jo Kisumu wa. Kata gi joma dak alwora. Otem pur chakara gi dik ariyo. Mag Chak maber. Mondo at least konya no market. Kama tere chagni. Mondo no Chak mang'eny manyalo tero nyaka oko. Mana gima nyalo wacho kende. To akia ni koro ini wuon kidwa uso, wach ni size mar awach ni Winnie kata Martha, kata Sultan. Bei chalo nade? Mostly wa uso diek matindo. Kena nyiso okay, gima timore gi jopur. Awacho ni kaka diek awacho ni kichako pur, kichako gi diek mang'eny, chak mos, idongo piyo piyo. Anyiso ga jopur pile pile. Ni chak gi diel matin. To diel no odongo tinge production mare. Tinge no chiwo marom nade. To wan gi problem, wan gi sida achiel ni ng'ama nigi pesa dwaro chak gi malo. To ambe jopur gisenyiso ng'ato motamre, watemo advise japur pile pile ni mondo chak gi diel matin kata mana dweche 7. Dweche 7 no kama dweche 9 tinyalo miye kodhi. To nyuol, orwako higa ka en gi age to nyuol. Koro from kai bogene diel ne onyuol na to jako miya chak lita achiel. Koro ako moro nyuol to chak medo dhi malo. Koro mano gima timo jopur. But nyathi diel dweche 3 osingo 15,000 nyaka dweche 8. Korwako higa achiel mosemiye kodhi, koro wago ndalo kech an gi diel mayach. Tabo ise diel mayach ne adwaro siling 25,000. Odhi nyuolo ni nyathi nauso 15,000 to chaka migo to biro miya chak mabolo siling 200 kata 150. Koro diel moro madongo koro wauso Bei dhi ka medore gi production mare gi eka onyuol be. Koro ma en Lucina. To king'iyo Lucina ka onyago gik moko e iye. Okiko gik moko e iye nyabende gi ne iye. Aneno tong'. Mano gweno moro nyuol kanyo. Koro Lucina ahisi ni wadich e town. Koro adhi ang'ado chiwo mar 1 week. Koro kama akete tipo ka adano tuo to kotuo direct sunlight. Samo tuo ko green kama to ndadhu ma chiemo no pod bet kuome. Koro kwase kane kama to yalo miye kaisi amiye dide kono chieng. Kinyi sa 7 kata 8 godhiambo. Ai wacho sa 8 imiyo gi. Sabia miyo gi pi modho. Yeah. Koro mae oromi dhi 1 week. Moro ma dhi 1 week. Kama nja kelo Saturday godhiambo. To ngade Sunday gokinyi. Koro mae wacha kwa dok Saturday godhiambo mochiwo. Koro mato giera ahinya kabisa. Koro watemo be samoro ka chiemo ka tiere chiemo mang'eny omo gi kabich omiyogi wakiko nego. Koro chama mara chiel.
koro agolo ma Wachako gi ng'a gi wi. achako gi wini wini ine gire chiemo agolo gi relax Dong aneno ka pod gin gi moko. Gi yie ng'eyo kata wini bila matin. matin koro jogo osemondo ma sultan ose chiemo dielo chiemo nyaka seche mang birogo mano yieng' marigo Matho yieng' ma dong aneno ka to ni ugolo bang' 1 month. koro yiendegi tagolo weekly ba koro madhi iye kocha ka tagolo wang' 1 month 1 month go miyo an gi gwen koro gwen go naketo gwen to achaka ng'ato nomiyo atudo moko koro finally enough atudo kia yaro ha gweno yaro cha tiende bet kama koro chiemo rora bet ang'eyo ni ang'o ma atudo yaro luwo gwen gi sana koro atudo depend on gweno yaro atudo wuor koro gweno oseyaro mang'eny to gichiemo e tie gwen go koro mano be is a chain mantie between gweno gi atudo mane ka atudo dak gi gweno ma koro magi to dak kendo gilure koro gweno koyaro kendo ginya yero to gidhi kama gweno yaro gibe gichieme nikech be ring atudo gi gweno chal gichal koro manyiwani achokoga moko atiyo gi rabolo nitie rabolo pidho bathe kacha aketo alot be ma ochamo ma mochamo achama marwa koro atiyo gi puodho kopong' ahinya makoro ng'eny tapako e gunia tauso ne ji nikech mama nyuol gunia achiel auso siling 500 mano gunia kg adi gunia kilo 50 to en very organic koro ng'e pogruok ne gi mar dhiang' en kaka sani piny odwani ikawo riole puodho to kodho chwere nena gima redi pogore mar dhiang' ma nigi gas mang'eny cha be iwacho ga ni en expensive moloyo en onge gas mang'eny ni ola pinya koma koro igolo ga yiende gi yiende koro magi to golo magi be ikawo mikete gunia after 1 month gionge te giseto silani is a very good fodder crop inyalo puro kama gipure tene manyiwa ito manyiwa kabisa tiwacho ni magi diek ema timo kama gina magi poko gigo gipoko kendgi ma oduogo bed rachar kamae koro mashin manwang'ado chiemo mashin no kethre ti mashin chelo ng'one chopa chafu kata ma wang'ado chiemo cha koro plan makelo mashin manyien sabo watira natural normal gipanga na chop gipanga erokamano to nikech iwuoyo wach training intie gi ndalo ma bende samoro iwacho ni iketo specifically koro gima timoga atimo trainings inyalo biro ka karo inyalo lunga ka jo bu group manwa chako pith mar diek manatimo agero diek manatimo diek benda mi kendo diek benda mi asero diek nyaka tu mar Kenya magadi soda kamoro ni ultapesi tinga atero ne osiep na moro diek koro e manjako dairy goat to koro korka training koni en gima itimo ne ji nono mobiro kae koso group koluongi to group koluonga to nitie some charges ma miyogi koro lure gi kit winjruok ma winjre aonge ni fixed price mar training git gima timo kamano an ada bed gi gombo mondo ji otim gini kechalore dini Nyasaye ni ok onego bed ni wajo Nyanza kichiewo okinyi ka piny tekni to dhako dhi nyiewo chak en agolo ma dhako kichiewo okinyi dhako dhi nyiewo chak sa 6 odhi nyiewo alot sa 7 odhi nyiewo tong' gi skuma onego bed ni at least watem kabisa makoro anyiso sirikal mar kaunti nyongo notemo to nochako odhi oweyo an anyakwaro pur ber lowo manigi mwandu kora iluongo ni lo pur ber lowo kae manigi mwandu to mae chiemo oiworomo ke mesa moko ilo koro watem kata mana ng'ama odak e gorofa atimo nyaka iluongo ni sack garden anyalo puonjo inyalo kawo gunia matin tiketo alot anyaka miyo gimanyiwa nono for the start watisi ng'ato bera gi skuma ge moko tielo 4 niore kata jor Trump nobedo e telo ochungo nyithindwa tich ng'eny wa mano tie NGOs go sani dhano nong'ingiwa malo idhano inyiew chak inyiew alot inyiew tong' inyiew gimoro amora to gigi nyaka wanyiew koro an anyalo nyiso jowa ni watem kabisa koro nyaka ipur kata mana diel kende kaw kata mana layers kikara moro kata layers nyaka layers 20 onyuolni tong' mang'eny no
mi jirani moko ous negi. Ko mano nyalo kwa jowa. Pogruok mane mantie kind kit diek ma in ipidho gi ma bende thoth johero pidho e miechegi? Koro wan gi diek mag chak, wan gi varieties mang'eny. Wan gi Trockenberg, wan gi Alpine, wan gi Sanen, wan gi Nubian, wan gi Nigerian Dwarf. Koro wan sani apidho Sanen nikech mwasenwang'o area region ma Nyanza gi Kenya. Ase test diek adek. Alpine gi Trockenberg to chak gin e piny kabisa. Koro Sanen ema nigi chak mang'eny. En the highest producer mar chak. Mar chak. To mane line mar ohala mitimo. Mane line mar ohala, yeah. Golo ni chak ma. Kendo kane abo mi gima wacho ni kawo diel Patrick, diel no gol ni chak. Ama Patrick golo chak. Koro mana gima anyiso ji ni, an atimo mana Sanen, to en mar chak. Mae e kit chak ma wanyiedho. Wanyiedho lita madhi 3. To nikech mae wayudo mane e diek achiel. Koro iwachoga ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi giko. Kapok watieko, adwa nanyisi ni maber niya. Iwacho ni chak mar diek ober molo kata chak mar dhiang'. To mar ariyo bende iwacho ni allergy moro amora ok yudre kit chak mar diek ma bende kawuono waneno kaka inyiedho. Mar adek, ne jogo mohero dusruok, iwacho ni sabun molosi gi chak mar diek yomo del. Kata kamano, bende iwacho ni jogo ma bende nigi tuoche moko, kidwaro chak to chak aina mar diek ni en chak maber kabisa. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi. Inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa en 23600. To be iwachoga niya, gimoro kendo madaher ni ng'enia. Kit diek mineno kae, kata diek minyiedho, iwacho ni onyak kaw kata higni 15. Omiyo watim niya, chenro ni kada chako na dhi mbele, anya dhi mbele, ma dhi adhiya mbele, ma sa bendo dhi. Watim niya, ka ruoth oyie, wachak warom juma manyien ndani ya lori nyaka Black Oriti Masani. Wadhi amath chai. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.